Riwruok mar jopuonje mag primar KNUT badi ma Kajiado koro dwaro ni duol mandiko jopuonje tich TSC oket kaunti ma Kajiado e kind gwenge ma jopuonje tiyo e lwasi matek. Ka giloso e kinde romo margi ma higa ka higa, jopuonjgo owacho ni kata obedo ni jopuonje ma Kajiado tiyo e lwasi marach ma lee mag bunge nyalo monjogie, TSC nogolo kaunti ma Kajiado e listi no kendo tuono jopuonje thuolo mar medo gi omenda manyalo konyogi e rakruok kod midhiero ma jukogi e yor tich. E kinde romo mag jopuonjre bende ne oywak e wi nok mar jopuonj ma Kajiado kagiwacho ni mano duoko chien weche mag somo e kaunti no. Of hard to staff and hardship area. So we must appeal to Teacher Service Commission that the status of Kajiado should remain the same. The issue of understaffing here is one issue that even escalates to other branches and other regions. Teachers should not be posted to the urban areas that are already overstaffed. Let them be posted to schools that need